Asebiro Yesuna, akulora ni komanda jaler. Akawo thuolo mondo arwaki e ng'wono mar okinyi ma Nyasaye ochako loso nyadichiel kendo walam Nyasaye kapok wachako. Wuoro maler, Nyasach Ibrahim, Isaka kod Jakobo, Lwanda mar Kalvari, Nyasaye mar gode aore gi nembe, Nyasaye mantie, Nyasaye ma bado timo chuma. Jehova warwaki e thuoloni mondo iwuo kodwa. An duol Nyasachwa to Rohoni Maler obed japuonj. Erokamano Nyasaye ne jogi maneno wachni kendo ikore mondo ochokre kodwa e thuoloni Nyasaye. Kawie thuolo kuom nyalo mar teko mar badi mar wachni Nyasaye kigwedhowa kaachiel. Wachni yud thuolo e chunywa ka duong' dok ni polo malo e nying loch mar Yesu Kristo akwayo. Amen. Wabiro somo wach Nyasaye e thuolo ma Nyasaye otimonwa ng'wononi. Kendo wach ma kawuono wasomo wabiro yudo e Jokorintho mokwongo achiel 17 18. Somowa mwabiro kwongo somo wuok e kitabu mar Jokorintho mokwongo achiel matindo 17 18. Muma wacho niya, nikech Kristo ok no ora ni mondo abatiso, to mondo ayal wach maberno, to ok gi rieko mar weche, mondo kik msalaba mar Kristo obed kayiem nono. Nikech wach msalaba en fuwo ne joma lal, to en teko mar Nyasaye ni wan mireso. Somo mar ariyo wabiro yudo e Jokolosai, Jokolosai ariyo matindo 14 15. Jokolosai ariyo matindo 14 15 wacho niya, norucho oko kethowa ma nondiki mondo odonjnwago e chik mamon kodwa. Nogolo wachno oko kendo nogure e msalaba. Nomayo joloch kod joteko gi lwenjegi kendo nomiyogi wichkuot, ka nomiyo ji oneno ratiro ni oseloyogi chuth e msalaba. Norucho oko kethowa ma nondiki mondo odonjnwago e chik mamon kodwa. Nogolo wachno oko kendo nogure e msalaba. Nomiyo joloch kod joteko gi lwenjegi kendo nomiyogi wichkuot, ka nomiyo ji oneno ratiro ni oseloyogi chuth e msalaba. Amen. Nyasaye mondo ogwedh somo mar wachne. En thuolo machielo ma Ruoth otimo mondo waradi e ng'wono maber mar okinyini ka wawinjo kuom Nyasaye no. Kendo thuon wach iye ma adwa nawuoye en teko mar msalaba. Teko mar msalaba. Msalaba en ang'o? Msalaba kaka ondiki kisomo e kitabu mar Ngeche 16 7 wacho niya, ka Nyasaye mor kod yoreni, ka Nyasaye mor kod yoreni, to omiyo nyaka wasiki bedo moboch kodi. Tiende niya, ka in e winjruok maber gi Nyasaye, the vertical line, winjruok maber gi Nyasaye, to horizontal line omiyo ibedo wasiki bedo moboch kodi. Mano e musalaba, bedo e winjruok gi Nyasaye, bedo e winjruok gi ji. Ka ng'ato oyudo Yesu to Nyasaye jakore. Ka ng'ato oyie kuom Yesu to nyaka ji te bedo jokore. Ng'at ka tek ahinya to en gi gop hera gi ji. Koro msalaba en bedo e winjruok gi Nyasaye to en bedo moboch kata bedo e winjruok gi dhano be. Mano e chike 10 mane Nyasaye omiyo Musa. Chike 5 mokwongo ne nie tudruok e kind dhano gi Nyasaye. Eka chike 5 mamoko ne kelo tudruok e kind dhano gi dhano. Wach mane chik ok nyal timo, Yesu notime e musalaba kokalo kuom thone e yor ng'wono. Koro mano e siri mar musalaba. To mae gima nokelo teko ka chik nokelo tho, musalaba nokelo ngima. Ka chik nokelo bura, musalaba nokelo ng'wono. Ka chik nokelo nek, musalaba nokelo loch. To mae gima adwa ni wawuoye. Wan gi ji mang'eny ma ok ong'eyo tiend musalaba. Kendo adier wach nitie ma notimore e puodho mar Eden. E puodho mar Eden, Nyasaye nochwe Adam. Adam mokwongo ae to kete e puodho mar Eden. To sama ne en e puodho mar Eden, nochwene dhako kowuok e ng'etne. Sama nochwene dhako, Muma lero ni ja Satan, jasigu nobiro e kido mar thuol. Ae to wuondo dhako. Sama nowuondo dhako, dhako nochamo olemo mane Nyasaye okwero Adam ni kik gicham olemo mane nitie dier puodho. Muma lero ni bang' mano Nyasachwa nogolo dhano e puodho mar Eden, notere oko. To sama ne en oko, Nyasaye noolo mirimbe, ae to kuong' odonjo. To ndiki maler niya, Nyasaye noyang'o nyarombo. Sama noyang'o nyarombo rembe nochwer. Pieno nomiyo Adam gi Hawa orwako ka gin duge. To remb nyarombo noywak e lowo ka puodho ngima Adam gi Hawa. To mano ne ok oromo. Nyaka nochuno ni Adam mar ariyo ma en Yesu Kristo Wuod Nyasaye nyaka ne bi. Sama ne Yesu biro, Yesu nokelo ngima. Yesu nokelo resruok kotho e msalaba. To gimomiyo natiyo gi wachni en niya, Adam mokwongo e puodho mar Eden, Adam mokwongo e puodho mar Eden nokelo tuo, nokelo chandruok, nokelo tho, nokelo koso tudruok e kind dhano gi Nyasaye kokalo kuom yath, olembe yath mane gichamo. Adam mar ariyo ma en Yesu Kristo, nyarombo maler mar Nyasaye, nobiro to kelo ngima kokalo kuom yath. Ma Muma wacho kisomo e kitabu mar apar mar chik ni ng'ato ang'ata ma otho tho yath, mano ng'ama okuong' ma ok owinjore kendo ne igure oko e liare mar dala kata mar kambi. Ne igure oko e pap. Ng'ama otho tho yath, mano jal mokuong'. Yesu nobedo kuong' ne wan. Emomiyo Yesu ja Nazareth notho tho yath. Winjo ka jawer wero ni aneno wang' Ruodha korienyna maler. Yesu chomo Kalwari. Yesu ting'o yadh tho. Yadh tho mane onenore e puodho mar Eden mane Adam gi Hawa jochamo. Yesu noduogo ting'e e kinde mag Muma ka japuonj obiro ae to ting'o yadh tho mondo otho nikech richona gi mari ae to kel ngima ka wayie kuome. Adwa ni wawinjre kuom teko mar musalaba. Adwa ni wawinjre kuom teko mar musalaba. Gima yath tho nokelo, yadh ngima nokelo e puodho mar Eden, yadh tho mar Kalvari noloko weche mane otimore e puodho mar Eden, momiyo nyaka chil kawuono gik mane otimore ka olor ne koth dhano. Dhano tuo, dhano tho, dhano chandore, dhano chwero luya eka mondo ochiem kuom kuong' mane otimore e puodho mar Eden. Kuom ng'wono mane otimore e musalaba, ka Nyasaye owalo Yesu, wuode achiel kende ma miderma, ng'ama onge ketho, ma onge richo. Yesu dhi Kalvari, ka chur gi bao, chur gi musalaba, mondo an ayud resruok, mondo in iyud resruok. Ema somo ka Paulo maka Albert, Roho Maler olime, to tero wach e dala mar Korintho ni wach musalaba en fuwo ne joma lal, to en teko mar Nyasaye ne joma ireso. Wach niya, Ne ok oorwa mondo wayal wach moro nono kata wachop weche moko machalo gi batiso. Mano e gima Paulo wacho ni an ka niluonga to ne ok oluonga mondo atim batiso, to noluonga mondo ayal Yesu ja Nazareth, jal mane ogur, Yesu wuod Nyasaye, jal mane ochur gi bao. To wachne ma Paulo wacho niya, wach musalaba en fuwo ne joma lal, to en teko mar Nyasaye ne wan mireso. Mano e kama dono winjre ni wach musalaba, injili mar musalaba nyalo bedo fuwo ne ng'ato, kendo kata kiyale to ji okwane ka nono. Kiyale dhano ok kaw thuolo mar donjo e wach, dhano ok kaw thuolo mar mako wachni kata mar wuotho gi wachni, mar yiero wachni kata mar sike wachni. To mae momiyo wach musalaba en fuwo ne joma lal, to en teko mar Nyasaye ne joma ireso. Tiende niya, kaka Yesu nogur, Nyasaye nohero piny aeto oro wuode ma miderma ni ng'ama oyie kuome kik lal to bed gi ngima ma nyaka chieng'. Wachni ok en wach matin, en wach mapek mondiki lweny nobed e kind dhako gi thuol, kendo koth dhako ma dho Grik wacho ni protoewagolio, tiende ni injili mane oyal mokwongo mar resruok ni Yesu ema nobi otiek loch mar Satan mane onego kaw funji tiend dhako gi kothi. To ma emomiyo Nyasaye teko mar Maler omak ich Yesu. Kosemak ich Yesu ja Nazareth, to Yesu onyuol e kido mar dhano mondo en be okal e chandruok mar masira mar rem mar ringruok, aeto lok loch mar Satan. Ondiki niya, noangne Yesu wach, nong'adne bucha muor, Yesu noter ka Pilato, otere ka Herode, otere ka jodolo madongo Kayafa mondo ong'adne bucha muor. Eka bura mane ong'adne, nong'adne buch tho mar ng'at mokuong'. Gima ne ok oromogo, to notimre kamano nikech richona, otimre kamano nikech richoni. To ma emomiyo Yesu nodhi e musalaba mondo ores piny e lwet Satan, ores piny e jela mar tho, ores piny e chien magalagala, ores piny e richo mar Adam, ores piny e kuong' mane otimore e puodho mar Eden. To ma emomiyo musalaba ok en gir walo kata gir tugo kata wacha wacha. Musalaba en teko. Gung'o dok na mina jaler. Musalaba kanyo emonego Nyasaye oel ne ng'ato. Gimomiyo Yesu nodhi e tho mar musalaba, gimomiyo Yesu nogur, gimomiyo Yesu noneno masira, gimomiyo Yesu nochwadi, gimomiyo Yesu nochur gi bao e ratiro ka piny neno. Chiwo nogo Muma lero kisomo mumbe mag Injili mag Yesu Kristo, Mathayo, Mariko kata Luka, wuoyo wechego maber. Tho mar musalaba ka Yesu ja Nazareth ochomgo Kalvari kisembe ka jakuo, ochomgo Kalvari kichwade ka jaketho, ochomgo Kalvari kiyangone buchi, ochomgo Kalvari kichwo ng'etne gi tong', ochomgo Kalvari kigure nikech richowa, ochomgo Kalvari kichwade kipuro dende kaka puodho. To ma emomiyo wach musalaba nigi teko. Agone Ruoth erokamano. Adier ji mang'eny pok wachni oelorenegi, miyo dhano nyalo kawo wach Nyasaye ka tuga tuga. Wach nyal dhano nyalo kawo wach Nyasaye ka gir oyuma. Dhano nyalo kawo wach Nyasaye ka gir tugo. Muma lero na dier nyaka gonde mag Yesu wuod Nyasaye mane musmal ochuoyo, mane tong' ochuoyo, chieng'ono ka enoduogi enonyiswa ratiro adhondege mag musalaba, nonyiswa ratiro adhonde mag musmal, nonyiswa ratiro Adhonde mar bond tong' mane ochwoye duong' odak na mina jaler. E thuolo maber ni onego inon ni to adier gima nade momiyo Yesu odhi e musalaba, wach manade momiyo Yesu nogur, wach manade momiyo Yesu ne chur gi bao, bao mapek mane otame chopogo, bao goye piny. Bang' kosegoye, osesande, osechwade, osekete kech gi midhiero mapek mar Kalvari. Yesu oneno masira. O duong' odok na mina. Puonj oneno manyira. Berne onge e Kalvari ka Yesu dhi ting'o chandruoga gi mari mibedogo. Kata sigu nodagi nikech dhano ok nyal neno maber. To ma emomiyo Yesu ja Nazareth nodhi e musalaba mondo odhi ochul nengo mar garama mar richo, mondo ochul nengo mar garama mar tuoche, mondo ochul nengo mar garama mar tho, mondo ochul nengo mar garama mar twech, mondo ochul nengo mar garama mar chola, mondo ochul nengo mar garama mar neko, mondo ochul nengo mar garama mar seko e musalaba kanyo. Duong' odok na mina e Kalvari. Kacha niluongo ni karanga wich. Ji motho mang'eny, choke mag pat wiye ne ni kanyo. Joma nosetho, agege biro to lodho ringrege, chamogi ga chudhe, to ringrege ne we kanyo. Emomiyo niluonge ni karanga wich. Ne ok en kama ber berie, ne ok en kama itugoe, ne en kar masira, ne en kar choke, ne en kar wiye. Emomiyo niluonge ni kar anga wich, kama choke mag pat wiye ne dong' e bag ji. Ka jachien ose yueyo ringre ji ochamo tieko, ka jachien osechamo ngima ji, we awuo kodi. Ok odewre ni wach mane mane chunyi, ok odewre ni lweny mane migoyo, ok odewre ni wach mane ma jasigu oseketo e nyimi. To wach milero mar musalaba ok wach jayalo, ok wach kanisa moro, ok wach din moro, en wach Nyasaye, wach musalaba. Ema Paulo wacho niya, wan gi Yesu mang'eny, Yesu ng'eny, wan gi Yesu Baraba, wan gi Yesu mang'eny. Jal ma chieng' cha wang' owacho niya, goynwa Yesu Baraba, to Yesu ja Nazareth to nyaka wagur. Oganda mag jo-Yahudi nogo koko matek ne Pilato ni gure gure. Wach musalaba nomiyo chi Pilato ologo ratiro ka piny neno. Wach musalaba omiyo chi Pilato oleko lek modhiere nono. Wach musalaba nomiyo chi Pilato osiemo wang' chuore ni gima idhi timo ne aye dhi kelo gombo ne odwa, gima idhi timo ne dhi kelo chien. Jalni onge ketho, jalni onge richo. Miyo Pilato nologo pie lwete koneno tho ma Yesu dhi tho, jal ma onge ketho, ma onge bura moloye, wan ema bura nolowa e koth dhano. Miyo Yesu ja Nazareth sama ne e puodho mar Gethsemane ka wuon go ng'iyo chomo tho, tho mar musalaba, Yesu noywak malit koni wuora kikombeni gole nyima oko, ok ane ka romo madhe. To wacho ni wuora ok dwacha, we dwachi mondo otimre. Wacho nogo ne kikombe mar masira, neno kombe mar midhiero, neno kombe mar tho, neno kombe mar lit, neno kombe mar chien, mar chola mar ura, mar gombo mar jela, mar koth dhano mar koth Adam. Wachno ero nomiyo Yesu oywak malit kaluyora mawuok kuome en luch remo. Tho mar musalaba ne ok gima yot, ne ok gir angera, ne ok en gir walo. Kata ji mang'eny ok oseyiero mar wuotho gi Yesu, kata ji mang'eny ok osewalo mar yiero Yesu. To wach milero mar musalaba nigi teko ne ng'ama oyie. Muma lero niya, wach musalaba en fuwo ne ng'ama lal. En fuwo ne ng'ama lal. Adier wach musalaba en fuwo. Ji mang'eny kwano wach Nyasaye ka tugo. Ji mang'eny pingo wach Nyasaye. Ji mang'eny ochayo wach Nyasaye. Ji mang'eny oloko ng'egi ne wach Nyasaye. Ji mang'eny thino wach Nyasaye. Ji mang'eny ok dwar wach Nyasaye. Ji mang'eny odagi donjo wach Nyasaye. Ji mang'eny pimo wach Nyasaye gi nyiseche mamoko. Adier wach Nyasaye ngima, wach Nyasaye tiyo, wach Nyasaye nigi loch, wach Nyasaye nigi nyalo. E musalaba kanyo mane Yesu okele loch gi mamlaka mar Kalvari, kanyo mane Yesu okele dwoko mag weche mane chando piny, kanyo mane Yesu ja Nazareth noloyo jochiende ataro e bwo nam nyaka e bwo liel piny. E musalaba kanyo sama Yesu notho, Muma lero niya, piny noyiengni ma jo-Yahudi nyaka askeche mane nigi Yesu mane oguro Yesu notimo neno adier jalni opogore gi joma oseguro jalni opogore gi joma osekele Golgotha newere chieng' onogo saa auchiel tir Yesu chunye nochot piny notimo mudho kar saa ochiko piny noyiengni liete nobarore lwendni notore matindo tindo kanyo kanyo piny no law noyiech e hekalu mar Jehova wach lero niya kama nogeng' mar kama ler ne lawe oyiech duong' odog na mina jaler aeto joma noneno wechego nowacho niya adiera jalni en wuod Nyasaye adiera jalni ok en dhano ma kawaida Musalaba nigi teko, musalaba nigi loch ma nyaka jal mane ochuo Yesu sama pi gi remo nowuok e ng'etne, jal marachierono wang'e noyawre mowang' oneno maber ma ang' owacho ni adier gima ne wakedogoni ok en dhano, jalni en wuod Nyasaye. Agone Ruoth erokamano. Yesu nochuone osimbo mar kudho e wiye kichwade ne wira ketho mar dhano simo nochung'ne neko mane omako ji wan gi ji ma jochiende oketo gi neko teko mar musalaba kiparo simbo mar kudho mane ochuo Yesu kokete wiye ni mano ruodh jo-Yahudi mano ruodh jo-Yahudi wachno ero nokelo ngima ne dhano maneko mako kama inena wuoyone teko msalaba nyalo gonyo ng'ato maneko mako newera wi Yesu nochwo simbo mar kudho sama otajo wachno bed jochiende mag neko winjo Yesu ja Nazareth giweyo gik ma gimako chunje magalagalago haleluya duong' odogna mina jaler Wach musalaba en fuone ng'ama lal, to en e teko mar Nyasaye ne wan mireso. Tinende ni jolweny, wach Nyasaye nigi teko. Kwaparo musalaba kama Yesu ja Nazareth nomayo joloch gi joteko teko. Wero ndiki niya, Yesu norucho chik manondiki manodonjnwago kogurogo e musalaba. Ndiki niya, e musalaba kanyo ema Yesu nomaye joloch gi joteko gi lwenjegi gi teko duto mane gin go kosembogi e lela komiyogi wichkuot ka ji neno ratiro e musalaba. Tiende niya, kata mana sani ok odewore ni kale ang'o, kata mana sani ok odewore ni ang'o matimi ok odewore lwenji chalo nade ok odewore wachni ogik kanye ok odewore osiki wach ang'o ok odewore ituo machalo nade ok odewore chine timo ang'o e ngimani ok odewore yamo kudhoni nade ok odewore yoro loroni nang'o wach milero kawuono nigi teko wach mar musalaba mar kalvari wach man gi loch manochiero joma tho chieng' onogo ma yesu ne nie liel e kalvari joma nosetho lietegi noyawre ma gia malo ma giyudo ngima e chokegi ma gichung' kendo wach musalaba nigi teko wach musalaba nigi loch haleluya duong' odog na mina Duong' odog ne Yesu. Amina wuon dwoko. Jal man gi loch, jal man gi nyalo, jal man gi ngima, jal man gi teko. Wach musalaba en e teko ne jok mireso kama ng'ato nitie koyie kuom wach miyalo mar Yesu, jal mane ochuo gi tong' e Kalvari, jal mane ochiw ka nyarombo mitero kar yeng'o kisembe ka gima noketho sembe ka jakuo. Yesu amina, jal man gi loch kidwa ng'eyo adier chieng' onogo jakuo mane gin go mane nie bathe mane oyie kuome mane ochiwo ngimane noreso jakuogno. Agone Ruoth erokamano. Teko mar musalaba okelo warruok ne joma oyie. Kata in ng'ama nade ma richo omako, ma richo otweyo, ma jochiende sando kod richo mar remo, richo mar kong'o, be richo mar chode mochamo ngimani, richo magalagala mar ura nyaka mar dhawo, richo mar lweny, wach milero nigi teko, wach musalaba nigi nyalo, wach musalaba nigi dwoko. Ubed tuo magalagala momako ngimani, ubed kansa, ubed ndulume mago ng'ato piny, ubed tuo magalagala nyaka mag luche moloro i dhako, ubed tuo magalagala nyaka mag okimi. Wach milero mar Yesu Amina jakondo mula ja Nazareth no mane ochulo nengo e Kalvari. Yesu okelo dwoko. Muma lero niya, chwat mare moriemo mar Yesu okelo chang. Ok odewore tuo mane matui kiyie kuom Yesu ja Nazareth biro neno chang. Kawuono ni wach ni kare mar musalaba en emoreso joma Satan omake twech. Yesu noero ema reso miere molewo. Yesu noero ema reso joma okwamo, obed rang'ol, obed puth, obed jal mandulme go piny, obed muofu. Wach musalaba nigi teko. Haleluya! Duong' odogna mina jaloyo. Adwa ni walam Nyasaye gi ng'ama neno adiera ni wach musalaba nigi teko. Wach musalaba nigi ngima. Wach musalaba en resruok. Ne wera Yesu sembo jochiende e lela ka piny neno tinende ni wach Yesu ngima tiyo. Wach Yesu nigi chang. Wach Yesu nigi ngima. Wach Yesu en rayaw ne rangeye molor. Wach Yesu en dwoko ne jomoyie. Walam Nyasaye. Agoni ni erokamano. Duong' odogni ma nyaka chieng'. Nyasaye mar ami mar kedo mar loyo. Nyasaye ma bade otimo chuma ruodh muma. Wach musalaba nigi teko nigi loch. Iriyo badi Nyasaye kilocho ne mon gi chwo. Jogi moyie kuom wachni mar musalaba. Amina koro mondo ikechgi kendo ilochnegi. Rabi timnegi maber. Migine ng'wono kod kechni. Imigine nyalo mar teko mar badi. Imigine limbeni mosiko ma nyaka chieng'. Irar kod dwaro mar chunygi Yesu. Igonygi e twech manade momakogi kuom teko mar musalaba. Igolgi e odekre gi tuoche kuom teko mar musalaba. Igolgi e ura gi richo manalore e ngimagi kuom teko mar musalaba. Igolgi e ywak kod kuyo kuom teko mar musalaba. Igolgi e yore molorore kuom teko mar musalaba. Mi duong' odogni ma nyaka chieng' e thuoloni Ruodh Muma. Ka nyingi duong' ma nyaka chieng' kuom loch mane ikelo e musalaba. E nying Yesu Kristo akwayo. Amen. Agone Ruoth ni erokamano kuom wachne mwasewinjo. Wach Nyasaye nigi dwoko. E wach ka wach miselame, bed gi yie ni Ruoth osetimoni. Nikech e musalaba kanyo Yesu okele dwoko. To mano e dwoko mwasewinjo. An ma awuoyo kodi an Pastor Alfred Otieno Doyo, awuoyo Nyakach Kandaria, kanye mane onyuolae. Ajaneno kuom Yesu gi ng'wono gi gik malich mosetimona. E thuoloni ayalo wach Nyasaye piny Nairobi, kamoro ni Kibera Karanja, Makongeni be antie, kanye headquarter wa e ministry mar God's Divine Word Ministries kaka founder mare. Nyasaye otimona ng'wono, piny Dandora be wantie, phase 4 ka jatich Nyasaye man kanyo Pastor Nicholas ma wuod Amimo ni Dandora. Pastor Elisha Majanga ni Makongeni ka watiyo kodgi kaachiel. Nyasaye mondo ogwedhna i, Nyasaye mondo oting'i malo. Ka in gi dwaro namba na en 0723 3968 05 0723 396805 kata namba mar Airtel 0101 396805 0101 396805 kigo nembnigo ibiro yuda kendo wach manade ma Nyasaye ditimni ng'wono ibed thuolo mondo watudre kata kidwaro kama dwachokre kodi in thuolo warwaki e nying Yesu Kristo. Amen. Shalom. Ating'o bada ranyisi mar surrender, achiwo chunya duto te, arami.